a requirement in every Kenyan household. Eri Omondi nitiere chike od bura moyiene japiny moro amora tero ng'ur mare miluongo ni public petition. Japiny moro amora nyalo tero ng'ur mare od bura. Ma yude masome ni japiny Eri Omondi nyiso jo od bura ni odwaro ni mondo chik ni los kama mondo konyo oganda jo Kenya kama. Ang'o momiyo ino kidwa tiyo gi weche mag lai mag chike? Idhi e od bura mar parliament. Parliament dogi mag nego ji. Parliament mane ngisa od bura mane bwana. Joka dong discuss gi bwana. Time bwana wakati wa window watch politician kata chiel giling thi to jinyore to joma loso to window waneno gi to sani wamiyo gi yellow card to kwa tingo red card kama to nyaka gite wang neno gi kwa muofu ko kilosti link to neni od bura no yware watch to jitho magi ma agent bwana ini nya bet for 4 days ko kichiemo ntie joma bet modho pi bwana strungi to nindo od bura man Mr. Speaker sanya kasadi gisude gimtokni madongo kwa dua bwana what the street what the state house to watero ne ruto gig magi gikma emergency we can't take it to parliament wakibikonyo angeu bwana once we've seen the patterns we've seen the traditions and the cultures of the parliament wakibikonyo no nikoro in motion nikoro obedo bill Korobedo signed into law. Nyaka saadi to minetho nyitindo tho.